Jodak ma Meru onyiso jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo owere gi siasa mag dhoudi ma osebedo ka ogoyo e gwenge mag Masawa. Jodak ma Kiagu, kaunti ma Meru kwedo Gachagua kuom siko mana gi goyo siasa e alwora mar God Kenya ka giwacho ni mano kelo pogruok e kind dhoudi ma pacho ka. Ne gimedo ni gin gidwaro mana dongruok ma ok siasa ma jalup jatend piny osebedo ka goyo e gwenge mag Masawa. Jodak ma Meru go bende ne omedo siro jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki kuom keto maino mare e tich kendo kwayo jatend piny William Ruto mondo oti gi jatend migawono e chwalo dongruok ne jodak ma Meru kod Kenya mangima. Wakenya wote tuungane pamoja, tuungane na rais wetu, tuungane na Profesa Kindiki na mawaziri wengine, tufanyie wananchi kazi. Kama ni barabara tutengeneze, kama ni maji tulete, mambo yote tutengeneze pamoja tukiwa katika serikali ya William Samoei Ruto. Yes. Sisi hatuna haja ya siasa ya mlima, mgawanyiko, sijui sisi ni wa watu fulani ambao wanasema sisi tu ni shareholders. Sisi sio shareholders wa mtu yeyote. Kiongozi wanazunguka hapa, sisi hatutaki siasa, tunataka maendeleo. Kwa hivyo Kindiki achano na yeye afanyie Wameru kazi na afanyie Wakenya kazi, lakini mambo ya siasa na hatutaki mgawanyo wa watu. Tunataka yule anatuweka mahali pamoja, akichukua mkate anatugawanyia tukiwa pamoja.